Piny owacho dhi nyime gi kawo pach oganda e wi agulu mar Hustler Fund ma piny owacho chano chwalo ne jopiny e yor hola kochakore tarik 1 mar dwe mar 12. Achiel kuom mago ma jopiny okwedo en okang' mar keto jo-Black moko ni ema nyalo biro bedo ohinga ne jopiny kata magiwacho ni nyalo biro bedo ohinga ne jopiny e kawo holano. Piny owacho geto chopo ne jopiny mayutogi ni piny kod mago ma jo ohala matindo e chenrono. Komishona mar kaunti ma Kisumu Josephine Ouko ojiwo jopiny mondo med golo pachgi gi thuolo kaluwore kod sumo paro ne oganda ni en ratiro margi. Onego puonjre kirango ka Kenya Youth Employment Opportunity nobedo pesa ne dhi ni nyithindo mane imiyo e bengi direct accounts gi. Koro Hustler Fund bonego copy that model mane mabro konyo jo hustler to midwa ket mang'eny gi wado mana menyo joma ne malo. Koro an mane kwayo no kwa niaba mar hustlers wayudo kapod giwacho ni jogo ma hustler madwa dhi kawo pesa no nyaka kal e gima jakisungu wacho ni financial intermediaries. To mane gima wasebedo kwagore ne nikech mago e brokers madwa dhi timo ohala gi pesa ni, dwa dhi loso pesa gi pesa ni, ma jogo monego beni yudo pesa ni piny ka ok dhi yudo. Omiyo ang'iso oganda kendo ang'iso jatelo mar piny ni gima ni chako ni to ne en idea maber. To wawacho ni wadwaro ni mondo brokers makendo koro kel madwa donjo mondo jo oganda kik yud pesa ni nyaka golgi oko. Muliona manifesto ya serikali yetu tukufu ilisema ya kwamba lazima wafikirie hustlers kwa kwanza. Wamejua ile changamoto mnapitia katika maisha yenu mnapofanya biashara. Hii sheria inataka kubuniwa ni sheria yenu, si ni kweli? Ndio kwa sababu hii public participation imeitwa ili tuweze kujadiliana, tuweze kuipiga msasa, tukubaliane mali pazuri iende mbele, mali nafaa itengenezwe, alafu tuweze kufanya nini? Tuweze kuendelea.